Jatend migao mar thieth Aden Duale osingo mar duoko omenda mar SHA ma okwal kod ute thieth 31 e kaunti 12 ma pacho ka. Duale ma oloso ndalo achiel bang' yango ni maromo $100,000 oselal e lwet achudhe matiyo kod oledhi e nyiedho pesa SHA e tok chiko koni nyaka koro obila mag kwach kich konygi e duoko pesago. Thoth ute thieth ma mibadhi omako gin mantiere rang'iny mar level 3 kod level 4 kaka Luo, to ute thieth mag ji giwegi kaunti ma Kisumu kod Homa Bay omeny. To 31 facilities in about 12 counties, naming Kisumu, Kiambu, Bungoma, Busia, Kajiado, Kilifi, Mandera, Wajir, among others, have been suspended and are under investigation by both our system administrators at the DHA, by the internal audit and the forensic department of the Social Health Authority. And once we finish those, we will transmit those files to the DCI. Cases, we have detected all that, and that information is being compiled and will be sent to the criminal justice system